jothurwa ka kendo gigenowa kaka jopur mar niang'. Ilero kanyo makare nya matinde ni wach ni mar zoning mana kaka iwacho ni en tweyo jopur. Kata kamano wang'e ni doho to ne okire oko, ne wacho ni wachno mar jopur no dhi kacha ka wacho ni ok wadwa wach mar zoning. Kata kamano ne doho wacho ni zoning ni nyaka koro bidhi mbele. Kata kamano adwa ni watwag otudore koda weche motudore koda wachno mar sugar bill, mano mar higa mar 2022 manyaka sani wang'eyo ni nitiere e od bura kacha mar mondo mi onego ni itwak e wi sugar bill makamano. Ang'e ni twak mokwongo nosedhi mbele, twak mar ariyo nosedhi mbele, twak mar adek kokalo makare kaka twak mokwongo ka achiel kod mar ariyo, mar adek kokalo e yo makare tibiro bed ka iketo sugar bill makamano mar mondo mi obed chika. Dago mar mondo mi ilene ma ponono nitiere japur nianga ma ok ong'eyo makare wachni mar sugar bill. Sugar bill ni kaponono ne okale ere kaka obiro konyo e reso sekta mar sukari e pacho kae. Richard. Wuoth mar sugar bill ni ne wachako ka President Uhuru pod nitie e ndalo Handshake government. To kane wadhi kode ndalono niluongo ni Wamunyinyi bill, mjumbe ma Handui Wafula Wamunyinyi ema nokele. Koro kane wadhi okalo Parliament, National Assembly, koro dhi e Senate, to moke Senate. No moke Senate nikech minority leader manalo no masani governor ma Siaya ne en gi reservations e weche moko. Koro no ndiko barua mano otamore ma gino noko kal ma gino Uhuru noko okete koke. Koro kanyo wan gi parliament manyien masani ni to mheshimiwa Manavaholo Emmanuel Wangwe okawo sugar bill no ochake again nikech nyaka koro ochaki afresh. Koro nyose dire nyoro nye wan gi gimiluongo ni Committee of the Full House mano en third reading. No ogiwo second and third reading. Committee of the Full House koro gidhi e pend chik ka pend chik ging'iyo clause by clause to gikalo. Ma mano nyotimore successfully ma iye kanyo nye giyie ni sugar board nyaka bedi, mano namba 1. Iye kanyo nye giyie ni en sanie wadhi gimiluongo ni contractual farming. Iye kanyo nye giyie nyaka ni sugar development levy nyaka bedi. Koro gigieki dhi konyo japur mar niang' e yo mang'eny kabisa. E yo mokwongo modhi konyo go japur mar niang' en ni ka wan gi sugar development levy to hola moro machon mane wayudo loan mane wayudo koa from sugar board cha mane en interest ne en 2%, dhi duogo. Koduogo to wanyalo puro niang' e yo makare. E yo mar ariyo wadhi bedo gi gimiluongo ni representation e sirikal kachacha. Nikech sani okune ka sukari biro e yo maonge ng'ama ong'eyo. Ji ok ong'e kata ni kele nade, ji obet kanye, ang'o momi kele, to shortage no obedo nang'o. Koro sugar board ema dhi bedo the sole authority mar kelo niang', mar kelo sukari e Kenya ka mana ka nitie shortage to gin bende ema ging'iyo ni shortage ni orom nade, tibe kele e period mane. O kaka sani mikele mawakia ono pu mana nodonjo, loruru kembe odonjo, timuru kama. Koro mano en gima very very important. Sugar board no en representation mar japur e government committee policy to kod regulation. En gima ber kabisa. Omiya gone wajumbe waero kamano. To mogik en ni sugar board ni bende dhi miyo japur teko e crop mare. Nikech kipuro niangi gi tekre ni mokikawo loan to sugar bill luongi ni an independent farmer. In bende in mana gi haki ni mar timo gigi e yo ma chik owacho. Mogik nitie gimiluongo ni Sugar Arbitration Tribunal bende obiro kachacha kendo wach ni ka industry players mano japur niang' kata jareg niang' kata transporter gin gi dispute, to dispute no arbitration tribunal nyaka ng'ade within 30 days. Gima kendo gikete pend chik kanyo maber kabisa en ni kata ka oseng'ade within 30 days to within another 60 days ka appeal ni nitie to appeal court nyaka ng'ad appeal within that 60 days. Mano ne en gimomorowa kabisa nikech
iyudo kinyalo dhi e kot, inyalo wuotho nyadipar kata nyadi 20 ka weche mag yalo gi chandi. Samoro ne en mana gimoro matin, ne kambi moro obeto niangi to we otuo, monego bed no chuli, to kosewe otuo kamano to koro teri mana round, ogoli e kodni oteri e kodni, ogoli koni okeli koni. Koro manero orieyo kaka mpangilio mar niang' dhi bedo. Mar adek, oketo kanyo kaka jopur mar niang' dhi chokore mondo gibed kanyakla, ok kaka sani ma jomoko ni koni to jomoko ni kocha, to ni sirikal oyiero tiyo gi jogi to jogi ok gidwar. Nitie kaka oketo kanyakla madhi riwo jopur mar niang' e yo moriere. Nitie kaka oketo kendo kaka pesa dhi donje outgrower companies. Ng'eni outgrower companies gi ema ne sana omiyo niang' obedo mang'eny ma kambe gi obedo kamano. To kata kamano, wan kaka jopur mar niang' be koro nyaka wagore peksen ni to gigi nolwar nang'o. Ng'ama nokawo simon kae to seofukone to ringo go, ng'ama nokawo tinga to uso, nikech ing'eni gigi jopur gi osekwal mang'eny kabisa, mwandu jopur mang'eny kabisa. Kidhi Muhoroni Sugar Outgrowers Company okwal modong' nono, kidhi gine Noko Nzoia okwal modong' nono, kidhi Sok ma South Nyanza, mago ne gin kambe mag jopur, okwal modong' nono. Busia Outgrowers Company kamano. Koro magi e gik ma idhi ng'i malong'o kabisa, kendo wadwaro ni jogo mano ochamo pes jopur nyaka kawnegi atua. Mano gima nyaka koro wawachi, nyaka wayiere kaka jopur ni mae jotendwa osetimonwa ma, lakini wabe wagore peksen wawegi ni to wando koth nochako gowa kanye e giwagi e mwandu wagi mane magwa, mane mag institutions mag jopur mar niang'. Koro mano odong'nwa kaka jopiny mondo wang'i, mondo wa make sure ni wakawo action ne jogo mano tugo gi mwandu jopiny. To Richard, ewi bedo kanyakla kaka jopur